malalamisho yale yaliwekwa jana yameweza kuhudumiwa, na MCS pia warudi katika mitaa wafanye kazi. Kawere kon mago nyakura mogi wang'iyo motende kod weche mag counties mathoth mapachoka tiyo gomenda makor gilache chulo jotich osara kar chwalo chenro mag dongruok kaluwore gi report mogol kod jaga budget mar sirikal Margaret Nyakango ka owacho ni kokale report mare mar nusi komenda magana 224,225. Report no yango ni counties ne oketo tenge bilion 376.86 e weche mag tayo tijegi kod chulo sara e kinde ma bilion 211.53 kende ema noket tenge ne dongruok. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, thoth counties ne odok piny e chenro mag choko osuru. E report mare mar nusiko mar 2024, Nyakango lero mana county ma Kilifi kende emane oketo tengi atamalo 50 mar budget mare e weche mag dongruok. Kaluwore gi report mar Nyakango, county ma Siaya emane otelo kuom keto tengi omenda mathoth e weche mag dongruok gi atamalo 44 mar budget margi kuom counties duto makaluo. Counties abich mane oketo tengi omenda mathoth e weche mag dongruok e budget margi oting'o Kilifi mane oketo tengi atamalo 53.4, county Makwale atamalo 49.0, county Siaya atamalo 44.5, county Turkana atamalo 43.9, kaachiel gi Trans Nzoia atamalo 42.3. County mamoko makaluo, county ma Migori ne omako thuolo mar 16 e Kenya mangima kod atamalo 36.6, county ma Homa Bay ne obiro e thuolo mar 22 e Kenya mangima gi atamalo 35.4, e kinde ma county ma Kisumu to ne oketo mana atamalo 32.9 e weche mag dongruok e budget mare. Report mar Nyakango yango ni thoth counties tiyo gi omen mathoth e tayo chenro mag kaachiel kod chulo osara kipimo kod weche mag dongruok. E county ma Siaya, bilion 2.26 ne oket tenge e tayo tije county kod chulo osara e kinde ma milion 967 emane oket tenge e weche mag dongruok. County ma Homa Bay emane oketo omenda matin mogik e weche mag dongruok e budget mare ka ipimo kod counties duto makaluo. E county ma Homa Bay, bilion 3.53 ne odhi ne chwalo tije mag county kod chulo osara e kinde ma milion 717 kende emane odhi ne weche mag dongruok. E wi chenro mar choko osuru, thoth counties ne oyudo piny mar osuru mane gichano choko. County ma Kisumu ne geno choko osuru maromo bilion 3.8, kata kamano kwan osuru mane gichoko en milion 670 kende. E county ma Migori, tend Ochila Yako ne geno choko milion 690, kata kamano ne gichoko mana milion 220 kende. E komachielo, county ma Siaya noyudo medruok e choko mar osuru bang' choko milion 259.19 kipimo gi milion 202.18 mane gichoko e thuolo maket gi mano e higa mokalo. Report makamano bende oseyo counties ma Homa Bay, Isiolo, Mombasa, Nyeri kod Narok kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo MCS omenda mambalang' kata sitting allowance, ataro mar omenda mane oket e budget. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kong'yo motende kod weche mag ohala ni jopur kaachiel kod jopith koro jiwo mondo oti gi lony manyasani mar bero yuto maggi to chutho kaluwore gi weche lokruok mag kor lwasi masani okwako piny mangima. Magi oyangi e nyisruok kata show ma Mombasa ma ochakore ayanga odiechieng' ma kawuono kama oganda yuore mar somo lony mopogore opogore ma inyalo ti godo e bero ohala, pur kaachiel kod pith kendo chenro mamoko bende. Nyisruogno matimore e alap ma Mkomani e Nyali Mombasa oyuore gi johala mohewo 1,000 manyiso kit lony magitiyo godo e chenro mopogore opogore mag pith, pur kaachiel kod ohala mamoko bende. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro yawe ayanga odiechieng' ma kiny tich ang'wen. Kuna mazuri mengi hapa, na pia siku ya Ijumaa tumeandaa mafunzo muhimu kwa vijana, hasa wanafunzi upande wa akili bandia. Idara ya mifugo katika serikali tunayo kitengo ambacho kinasimamia ili kwamba hiyo mbegu zetu za asili
zisiweze kupotea, zina umuhimu wake. Ukiwa mwanabiashara na uwe pia unatamani kufanya biashara, ni bora sana ufike hapo kaona. Pia ukiwa mkulima wa wanyama, wewe ni mkulima wa mboga, kuna mambo mengi sana. Sisi tunaingilia upande wa kupeana senti na kuwezesha kupatia nguvu za kumiliki. Through parliamentary debate is where we come up with the legislations and policies that support the climate change and also sustainable economic growth. Out of those policies, we can be able to influence the agricultural activities, and which is the backbone of our economy. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Bei manyo tich piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, uru kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maroma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Onojo weche mag tuke. Jatend piny William Ruto ne obago romo gi jotelo mag riwruoge mag kembe ji giwegi kama ne giketo kata ne gitwake wi yore mag bero sekta mag tuke pacho ka. Romo makama otimore okinyi ma kawuono e par loch mar jatend piny buore Nairobi. Romo makamano oyangore ni idhi keto kenge makare sekta mar tuke mar ne jo Kenya mani kod were mopogore opogore mag tuke yudo kaka ginyalo konyore gi talent maggi. Ma otimore mana ndalo manok bang' Kenya bago tuke mag CHAN e buore Nairobi kama Harambee Stars nochopo e quarter finals. This as an opportunity, not just to get it light on sports, but we connect that with culture, content creation, fashion, and regional identity of the country. So it's a bigger picture because they are all interlinked. As we take this breakfast meeting, Your Excellency, we are energized to face Africa Cup of Nations preparations with vigor. Vigor in ensuring that we have formidable infrastructure, but also having the structures to prepare a formidable team that is going to win the trophy. It is our collective responsibility because it speaks to the nation, the welfare of the nation, the stability of the nation, the engagement with the young people of our nation,
and the profile and branding of our nation, where we all live in, where you do business, and where we all belong. Your brand manager. Yakora mogima okwatimo sani wadhi timo e weche manyien mag oimore kama bende wabro bede gi twak mar buch jopiny otieno makawuono ka kamano inyisa ni thuolo mar orumo ahinya warumo kodi saa 3 jaloko mar obedo Wilson Ochuka nyinga en George Bati warum saa 3 oriti masani.